kwa loso bende hanno ka ote mopogore opogore bende osedonjo, mamoko masiro rowere, mamoko bende siro rowere chutho to kaluwore koda ng'anyo ma bende osebedo katimore pacho ka. Ng'anyo kanochako Nyakorom Gajwang' e higa mar 2024. Inyalo paro ng'anyo mano mar sundo piny owacho kaluwore koda finance bill mano paro mar chik mar higa mar 2024. Ne ng'anyo manochakre makare. Nyaka sani king'iyo kaka ng'anyo osebedo kadhi kalokore, diwach nango bende ng'anyo mana Gen Z rowere na nitiere godo intention mana nitiere choncha koso. Adieri mar wach, an kaka kijana to an gi youth blood, emomiyo ng'anyo gi te pok akoso. Yudo moko iwacho ni mok marwa kaka joluo kik wadhi juoto luo, tido ka remo cha pod ywaya dhiye. To gima duong' madwa ni akon jopiny ma gikia, ng'ama ng'at madhi e ng'anyo ground kacha, nitie gik mang'eny mwa witness. Wayudo ka ng'anyo maler mar genuine marwa vijana ni, politicians odonje. Politicians gin joma get opportunity. Koro kanyo ma gineno opportunity margi mar uso sera margi. To kata ki gidhiye, ibo neno ka nitiere pogruok maduong'. Kine ground kanyo, a politicians yudo ka tek mondo mix gi Gen Z. Nikech intention marwa bedo ga mopogore. Yudo ka kata ji ok pay attention. Like last time nwaneno Eugene Wamalwa, ng'ato kaka Kalonzo nobiro. To ji nokomiya attention sana. Kata Babu Owino nobiro, to Babu Owino chalo kaka Gen Z. Ineno momiya na ji omiye. Ineno ka different nitiere. Babu Owino nobiro e ground, to vijana norwake. Which means en gi blada mar youth cha, en genuine. Kwa chakwa rango, nitiere ng'anyo mar ariyo mar Albert Ojwang'. Mandamano mar ariyo no kata kurango nitiere pichana moro trend kanyo ka warakore gi goons. Yudo ka onge kamano wanyalo riwre gi goons gi, nikech joka ochulgi gi pesa gibi giketh gima wa vijana opango. Tido ka ok wanyal dhi kanyakla, chalo mana pi gi mafuta. Wa vijana walk genuinely. Gik momiyo giwuok oko en clear, ng'ato nyalo understand. Kata kiwinjo ka message en clear, gindiko boke, gindiko lepgi. Kinde gima gigogo koko. Gima dwana kon jopiny mokwongo ni wang'e wa vijana masani, gipore wa vijana machon. Wa vijana masani kirango system mar education margi. Buge magisomo, buge gi condemn telo mar agoko. Gi condemn dictatorship. Gi condemn kaka jatich ruoth owacho. Wadwaro telo man gadieri, telo man gi accountability, man gi transparency. Wadwaro human right mondo otigo kaka to bende neno kaka nitiere rowere ma samoro itiyo godo mano mar dhi rocho ng'anyo mosebedo katimore. Kaka iwacho ni samoro nitiere buore Nairobi. Aparo ni goons nowuok chieng' tarik 17 mano kinde mana rowere wuok oko kadwaro ratiro ne Albert Ojwang'. Yes, ne gin wa vijana mochul, to bang'e yudo ka gimoro amora mopange yor tulo ok dhi ga kare. Emomiyo bende bang'e fununu nodhi wuok mane giulo ng'ama nochulogi. To gima nitiere niya, wa vijana gi magi somo ma imiyo gi sani mane gisomo sani chakre Matiang'i, yudo ka system ni condemn bad leadership, o condemn abduction gini. To magi gik ma serikal ok dwa winjo. Mondo giwinj wa vijana masani tek. Nikech system ma nyithindo gi odhiye opogore gi system mane gidhiye. Koro giparo niya, ginyalo rito Kenya gagoko kaka Moi notiyo cha. To mane matamore momino ka tungni wuok mang'eny. Rang kaka skunde iwang'o. Ibuonjo niya kata ka god buro moko mach kucho cha. To Mbita omoke, to Sori omoke, to Kisumu boys omoke, to Nairobi ka boliel. En gima luore within 1 week. Ichaki gi skul achiel, to luore. Mana kaka bende neno ka sani ng'anyo ni ochako. Ng'anyo ni ok nyal rumo sani. Gimane maber mane serikal otimo, jatend piny owacho ningo tim. Nowuok oko. To make kata promises manomiyo jo Kenya kaka nochako cha. Kano manyo siasa, nowuok oko kendo notiyo gi campaign mar stopping abduction mar wa vijana. Tiyo gi police e nego jopiny. To mae wayudo ka nokorumo. Kare machane mana lugha mar donjo serikal. Sani odonjo. To sani mako ka en ema o break the history yor mako wa vijana. To onge yo minyalo sort issues mar wa vijana gi kidnap gi host gi. Kasto wang'eyo ga ni mandamano kata ne chik. To onge kamo yiene ni mar mako wa vijana.
nikech ka yudo ni vijana moro ma condemn serikal en nyaka make isoyo dang'ech. Yudo ka vijana madwa wuoyo, madwa condemn gima serikal timo marach eni make. To make gik marach nwa. Nikech ong'e ni weche mag abductions bende nitiere vijende manyaka sani nyakorom Gajwang' bende ndach gi jonyuol kia kata mnane ni kanye. To